Jang'wech mar ng'we mag aputh njiri kendo jalno momako rekod mar pinje Afrika Ferdinand Omanyala kaachiel kod kapten mar Malkia Strikers Atuka oyier kaka jotugo mabiro ting'o bendera mar Kenya chieng' ma iyawo ayanga tuke mag Olimpik e boma ma Paris. Jotugo ariyogo oyier gi komiti matayo tuke mag Olimpik e pacho ka nok Kenya. First, being there, of course, it's a dream come true, but this again is a plus, not just for me, but for the volleyball that will be there and carrying the flag of Kenya and the millions that will be following and watching. It's a big thing, and it's history and something to remember in my lifetime as having played the sports. Yeah, it's nice. It's a great platform, and millions of people are going to watch the Olympics. So maybe them seeing me before I come and compete is a privilege, and thanks to NOC and the people who came and put their minds behind this. I really appreciate that. Jatugo Salim Taib mawuok e club mar Mombasa Golf Club ne obedo jaloch e piem mar golf mane ochan gi riwruok mar jotugo mawuok e dhood Kamba midendo ni Kambasam Golf Tournament. Salim ne obedo jaloch ma kanyakla bang' yudo points 49 ka Eliud Bet ne obedo jaloch korka piem mar jomachuo bang' yudo points 43 kiluwe gi Danson Muteri mane oyudo points 40. Wanjiku Kinyeru no obedo jaloch e kidieny mar Wakeini kama ne oyudo points 37 ka iluwe kod Gladys Mweni oyudo points 35 e tukego mane otimore e giko dira mokalo ni. Tukego oywayo jotugo maromo 120. The tournament has attracted about 120 participants. Well, the reason for this is because we want to promote Kamba culture by way of hosting this tournament here, which brings together players from Mombasa, from the coast region and up country, including our sister